ikruok mare ne chalo nade ka rango mano bende kinde go ne jakom mar IEBC e thuolo go duto ni nyalo kawe e yo machalo nade? Ikruok ne nitie miriambo mang'eny. Ichiro ka IEBC nomiyi pesa mar timo ikruok mondo mi gita yiero, to ikruok notim ne gitime ka ne gin gi pachgi moro. It was strategically planned mondo mi girig election. Gik mane giwacho ni ne giikore ok ne adier ne giikore ne yiero. Nikech king'iyo mos iyudo ka voter education ne ok otim maber. King'iyo kata mana kaka ne itayo ndiko kura, iyudo ka sama tin giketo muda ma ok oromo ahinya. Iluongo ni puonjo jopiny ne ok otim e yo makare. To moloyo makoro nomulo ahinya en kaka kura, kane chopo kama koro go kura ne itimo. Ne nitiere chochni ma onge gima ne wanyalo folo, nikech media ne chochowa kod lendo, iyudo ka wawinjo ka ripot mantiere koni opogore gi gima kocha. Omiyo ng'ikruok ne nitiere, omiyo ka dipo ni ichiwo ne ji marks kata ichiwo tamalo, anyalo wacho ni